Kisumu County. Amor gi winjruok mantiere kinde jonyuol kaachiel koda jopuonj mag neno nyathi ka nyathi onyalo yudo somo. E weche mamoko en jatend piny William RUTO yango ni weche mag siasa oseduoko chien dongruok mar piny Kenya kendo chopo kinde ma nyaka oganda jo Kenya riw lwedo mar konyo chwalo piny Kenya nyime. RUTO loso e kinde mane ochako ayanga chenro mar chiwo tiegruok ne rawere e bwo chenro mar ute manengogi olor. E par ma jatend piny buore Nairobi, jatend piny William RUTO obago Ramogi rawere 5,500 madhi timo tiegruok margi e bwo chenro mar ute manengogi olor kata affordable housing internship program. RUTO owacho ni tiegruok makamano en achiel kuom yore mag neno ni piny Kenya osudo nyime e yor dongruok, kendo chenro makamano oketne kwano omenda duto maromo shillings bilion 600. Rawerego biro konyo e sectors mopogore opogore mag gedo mar ute manengogi olor, ma kaluwore gi kit somo mar ng'ato. Moko kuom sectors go gin kaka midusa, fuambo, jogo makonyo e uso mar udigo, jogo magoro udi kaachiel kod mago marango chal mar lowo kama owinjore gede e kinde mamoko. Thank you very much, Your Excellency. E kinde romono, RUTO rudho gi kit kamasia tok jogo mapingo chenro mar ute manengogi olor kod chenro mamoko mag sirkal, kowacho ni gionge kod paro maneno ni chal kod sura mar piny Kenya olokore. Jatend migawo malo Alice Wahome osiro paro makamano ni mar chenro no en achiel kuom mago matimo maber moloyo mamoko pachuka. For a very long time, politics has sabotaged our country. Negativity, believing in others more than we believe in ourselves, speaking negative things about our country, believing that nothing can happen. We are finally taking charge of our own destiny and changing our country for the better. Omako bende amen gi jo siasa masayo chenro mar uso kembe sirikal kod bad migepe sirikal wirani thothgi noyie gi chenro makamano e kinde mano kuong chwal paro machalo kamano. We all agreed that divesting, privatization is a prudent way of raising resources. But you will hear some people saying, why are you doing this? This is wrong. The same people who told us, who agreed with us, let's do it. We're saying we're divesting a portion of Safaricom to raise money. They tell us, oh, who negotiated? Where is the committee that negotiated for the price of the shares? Really? So I want to tell those people who are giving us lectures about what we are doing with the IPO on Kenya Pipeline or Safaricom, they should spare us their political conmanship and intellectual deceit. We don't need it. Korka kore, jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni nyaka keto kenge makare mag neno ni gedo mar ute manengogi olor otim makare kendo e yor chik. Bende nyaka kawo ondamo mager ne jogo ma ok lu chike makamago. We must introduce and implement consequence management for professionals who, under their watch, they make decisions, which decisions ends up having the kind of situations we had 2 months ago when we had a building, of course not part of this program, that had collapsed somewhere in this Nairobi. There must be consequences. Rawerego biro timo tiegruok margi kuom thuolo mar dweche 12 kendo gibiro yudo sir kowuok kuom piny owacho. Jatend piny Kenya omedo dok ne lek mare mar chwalo Kenya e rang'iny pinje mosedongore kowacho ni mano nyaka timre kaka yor chwalo dongruok. Efinyakidi, Ramogi TV, State House, Nairobi. Erokamano Efi wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama jodak ojiwo bidhruok e duond bura